Nyokora mo joma chiegni saen sa ngwen osekal dakika 11 okinyi makaone cheno mar mbako romo kawachako ayanga piny mara KCSE chakore kawuono e yor galamoro to wadarango kanye rito penj mar KCSE ni itime yo machal nade oserite kuom siso gi jopuonjre mathoth ikruok osebedo makagi kacha okinyi makawuono ochako kod keyo penj otese mag penj abedo kata Twak makama madhi bedo ka kod jalonyoch mag somo mabende en jasom paro mane riwruogno machung'ne kiro ratiro mag puonj kaachiel kod mag somo pachoka miluongo ni Elimu Bora Working Group. Antie ka okinyi makawuono kod Boaz Waruku adhi miyo thuolo mondo miyo moswa ne okinyi makawuono achiel kachiel kochako Twak. Boaz yawre kendo machiegni. Yawre Nyakleofas, erokamano kuom gwela mondo mi watwagi kendo ang'e ni seoro ne the candidates congratulatory messages. Kamano. Kata an be mondo mi agol duol mar nyiso jowa ma dwa chako timo penj sani koriko na ching mindiko kaka gibedo ka ogol mama ochunge tok ging'iyo gi cha ni kik giluor gi choma tin gi ka gisebedo ka gisomo nyaka na gidonji e school ngene gine ma gidonji school modeko kabisa gidonjo Agosti 2021 nikech corona na gideko to gin be makata higa ni ineno ka apaka, not apaka, but the heavy rains, mang'eny indi ong'ikogi ma chiegni gidwa tieko almost another extra month. Omiyo gisebedo gi ng'ikni kato jo unions be seche moko dwa bagogi kanyicha dwa kelo ng'wa e ng'anyo. Omiyo walemonegi kendo wakonegi ni gibed gi chir. Cleo ambe an gi nyathi madhi timo penj ka. Kabane ka thuolo mar oro ne ote ma. Yes, koro kamoro moro ma intiere hope onego bed ong'eyo ni achung' kode kendo ng'e kaka sebedo kamako lwete kata ka wadhi an skul kanyo adhi nyaka odiochieng' mogik magikoni sani koro pod waneno janyuol moro amora mabiro nikech wadwa ni mondo mi gibed kendgi gibed ka onge infiltration kata adulteration moa oko. Omiyo ageno ni odhi timo maber to kata mano kende nitie nyithindo be mang'eny ma osebedo ka wamako godo lwetwa kon gi kon nitie kata ma dhi timo penj St. Mary's Yala ng'eni ging'eyo kaka wasebedie. Koro gimbe the best wishes. Erokamano. Wachak mana gi kama penjo odiochieng' makono nyakora mo jwang' olang' osedi kendo osego ka nitiere jopuonje mane odhi kawo otese mag penjo okinyi makawuono gike konde mopogore opogore kaunti ma Kisumu aneno gi kacha kaunti ma Nairobi kaya alwora mar Kibra ni pogo otese kendo otese gi opogi nyaka alwora mano ma Laikipia konde duto mapacho kaka noedo pichnigo kendo dhi bedo kwaneno gi kinde ma wantiere sani. Lokruoge noketi ni gini kiyawo tiyawe dichiel ka jopuonje duto nitiere karka. E gazet ma kawuono bende warango to wayudo kanyo ni kapo ni nitiere luoro ni kuo mar piny nyalo bedo. Sirkal ikreyo machal nade mar mondo mi kuoni mokwongo kik obedi. Wantiere kinde ma jopuonjre timo penj to jopuonj bende osebedo ka ikogi kuom kindegi. Ka duoko idhi gol wadhi dok e gima osebedo kwano kinde machon ni jopuonjre maromo 1,000 okoro duokogi nikech kuo mar penj omak duokogi koso dhi bedo kama chal nade Boaz. Erokamano, adieri Cleophas, wach mar penj en wach ma ober to seche moko nitie gimoro amora man gi ber nyaka yude ni nitiere ikone yamo moko magalagala ma bende fuare machiegni. Yamo magalagala gi kaka iyudo ni jomoko bukore ni wan wakawo kalatese ni koro wamiyo nyithindo mondo mi ging'e penj chon. Kata moko bedo ni wan wabro ng'iyo seche muchako timo penjno ni to kaka wakonyou. Kata iyudo ka gitudore gi yore moko mopogore opogore. Kinyalo paro ka Matiang'i kane en CS mar education nokoni gimodwa ni mondo mi oketh kabisa. Ene mono nyiso ni nitiere cartel moro kama tich magitimo Januari nyaka Desemba. En ni gimanyo rieko mikwalo godo penj mondo mi skunde moko ni koro nyithindgi okalo dhi mbele nikech kaka ndalo no yudo kane gikoni competition na inano miyo nying school ni koro bedo malo to Matiang'i nokonwa ni nitiere that infrastructure oting'o jo ohala ma unethical kene ma to koro wacho maonge tim makare ma timbegi ochochni kanyo kene chaka officers moko mag sirikal nitiere mano bedo actually no wacho no ne kwa chakore gi Kenya National Exam Council ni kuro nitiere kako osefwenyo ni nitiere loopholes mawuok kanyo yani kuonde ma ng'ikruok nitie mamiyo gino natimore
To anawacho ni that cartel infrastructure no en bende luore gi kaka oganda pinywa mar Kenya ni endi. Waseketo ni walao iko ni values to gi ethical conducts moko ma ok ber. Wakawo wawe ni jok ma otimo magalagala go they pass kendo yudo ka gidhi adhiya mbele kata oko ni hele ni mane kaka Kenya en. To kunengo bini watimo mano miyo bang background no ifwenyo ni kare omiyo onego beni wakawo wenge wangoto malongo e penj mora mora mitimo. Kech gima penj ni dwani mondo mi okonywago mondo mi wang'e ni to nyithindo gi kaka nyicha gi somo kaka jopuonj okawo time modoyogi kaka gin giwegi nitiere kama jopuonj chopie but nitiere kama uwezo mar nyathi bende chako mede mbele. Koni wadwa ng'iyane ni to nyathini en nyathi ma koni uzito mare en pek mare kar somo ka chalo nade nikech adier Cleophas ing'e ni ka aendie kama koro kaluwore gi duoko ma giyudo to wabiro koni ma nyathi ma kaluwore gi gimonyiso wani karo nyalo bedo laktar, nyathini nyalo bedo japuonj, nyathini nyalo bedo injinia, nyathini nyalo bedo gik mopogore opogore nikech mano e gima koro wang'eyo. To pare ni nyathi modhi okony kata yudo ka en gi combination madwa kete no bedo laktar to kare gigi to ok owinji. Ing'e ni mano mokwongo wadhi miyo nyathini tabu. Mar ariyo kata bed ni koro okwang'a e kuro mokalo para ne laktar mwadhi bedo godo kacha mbele kacha en laktar manyalo hinyo ji donge kata mana madhi timo engineering machop ni koro gin pilot kata giriembo ndeke para ne ikawo mabandi kata iketo ni koro ting'o ji e wi yamo malo donge wadhi bedo gi tabu. Omiyo seche mwang'iyo ni to penj ni kik wabed gi other foreign matters, yani gik magalagala mabiro influence mondo miwa gimwaluongo ni distorted outcome, yani duoko mopogore gi kako onego bedi biro miyo waketo nyithindo gi bedo aligned kata ichomo gi e kuonde ma ok owinjore. Omiyo the one thing ma emphasize yes ber mondo mi waket wangot wangwa kabisa but with time onego be ni chakre koa kuonde ma wadakie gi nyithindwa gi gibed ka koro gifwenyo ni kare doing the right thing, yani ethical conduct kata value system moro ma ok ni nyaka itim mana gima ber ka ng'ato ng'iyo iwinjo matiende ni en gima idwa ni mondo mi sa kata in private or in public titimo gimoro mabeyo mabiro keto integrity mbele, biro keto ratiro mbele. Apani kure monengo beni wadhiye but nikech pok wachopo kanyo ng'iyo ni to penj gi eki ing'iyo gi maber mondo kik ng'ato madwa timo ohala cha donjie. Emomiyo containers ka ineno kaka olok gi olor gi ma ok inyal dhi kata ni dwa temo tampago kendo seche midwa gol mondo mi nyithindo dhi ochak timo penj tineno ka officials kendo ng'e mani madhi e skul ma kamato kendo itere mana gi mach kendo irite ka gisetieko bende ikawe mana kamano mondo kik gimoro amora ikoni foreign materials kik donjie. Omiyo mano to nyaka pod watim eka wabiro bedo gi integrity mar exam mar results kata mar duoko mag penj. Erokamano Boaz. To bende kirango duolni mochung' ne tayo piny pacho kae mano Kenya National Examination Council NEC gisebedo ka gitemo tiyo gi yo kata lony manyasani mondo mi gine kaka ginyalo track exam ka ginyalo timo yore moko mag neno ni penj ok okwal kata penj ok ochopo okang' moro minyalo wach ni mae gi mae owuok japuonjre yude chon gitemo rido okanda machalo kama gitiyo gi lony manyasani to adieri kuom sikunde moko mantiere e kor gwenge man West Pokot man kanye giduto yudo ka ntiere rem mar yudo gima kata ne digital divide. Jogo manyalo access weche mag mbui nyalo access mathoth ahinya to jogo mok nyalo yude bende ok yude chutho mana kaka gintiere ka. Fuok mantiene onyalo bene achiel kuom yore moko minyalo ti godo mondo mi one ni ober chenro mag penj karo duok piny weche makuo. Erokamano kamikelo no e kama piny dhiye itiyo gi technology manyasani yani the modern technology kendo kanyo momiyo kata sirikal ineno ka chenro moro amora magitimo nyaka yud component magikete technology manyasani ni nikech ka ok otim mano to
ber ma onego bed ni jok mantiere kuonde ma nyalore go kaka wacho ni the urban areas, because urban centers, ibro yudo ka pogruok nitie maduong' nikech ng'at mantiere Wathorego kata ng'ama mantiere kone the what is that border point mantiere Taita Taveta madonjo Tanzania Kutomovanga. Yeah. Iyudo ni ka pogruok no nitiere kuro nyithindo magibedi no penj pare ni magitimo en achiel. Omiyo that uniformity kata standards mbiketo onengo beni wambe kare kaka sirikal ing'iyo ni tere kaka areas go bedo assisted. Sani nitiere technology gimobiri nano kata mane temo disrupt Safaricom mamoko gi luongo Starlinks gi. Ng'eni the gima ochopo mopoya poya ji aoya ni kare kata kuonde mwawe ni bochogo kuro ka internet oketie tiyudo ka kendo chal mana kaka koro wabedo kodi kaka wa receive kendo kata speed magino dhi godo mbele. Omiyo adiradi nikech technology kata research ma osebed kitimo kata ma jok ma Kenya ka endi waseketo wan nyaka gi authority ma deal gi mano onengo bed ni gikonyowa mondo mi wa embrace gigo piyo kato wang'wano gi to waketo gi wakikeyo gi gwenge duto tete apani the former CS mar ICT Owalo nokono dwa ni kamora mora ma intiere tinyalo bedo ni internet no en gima ok chandi kata na President Ruto be kata kano campaign no nyiso wani kata na simu migoyo ni ok ibibedo ni tiyo gi credit to nyalo paro mano mate ni technology manyasani ni nikech kata sani ng'eni ka intiere wifi zone tinyalo go aga simu kata ka okitiyo gi credit to ng'e mano omiyo mano e kuma onengo beni wachomo kata wang'iyo koro omiyo ka gisetimo mano Kenya National Examination Council biro yudo yot nikech gima giwacho ting'eni margi no en agol yani en ndoto en lek moro maber man mbele kacha ting'eni Kenya National Exam Council ok nyal loso the infrastructure kata ok ginyal loso yore duto mamiyo ber no nenore gin gi rely kata gitenore mana kuom yore ma the other departments mag sirikal oseloso omiyo lek ma gin gono en lek maber but en lek ma ka agencies duto mag sirikal tiyo mondo mi gi open up kata giyaw kuonde miwacho ni hard to reach kata kuonde chope ok yot onengo beni ka gitimo mano to ginywako tich kato piny no koro yawre nikech bang'e no ibro yudo ka nyalo chopo kama wabro bedo e situation ma paperless exam. Ng'eni nitiere so many countries masani ose adopt that principle. Korea awacho kama sedhi machopo maneno kaka gitimo idonje e penj to onge gimoro ni kalatas mora morang ni giwang ina ok ni nikech unjo moro macha was a level my equivalent to our grade 6 kadhi mbele yudo kaka gidonjo no kaka gitimo matiende ni kuro ema penj bende dhiye in fact the time na chopo Incheon city idonjo tineno ka gi announce ni proudly first world kata mowuoro ni to proudly first world ni what does it mean koka fwenyo ni kare it means ni sasa michopo kanyo digital technology ni konyi everywhere gigi mora mora omiyo kar penj makoro akoni wachopo mondo mwang'e ni to gitimo nade iyudo ka en gima onge kata ng'at mabiro chako temo manyo ni ng'ani oting'o koni pambana kozo ting'o gik magalagala kata nyalo konye nade nikech en gi code ne kama entiere gi code ne no bende kako timo no environment motime ni bende ng'ama obede ot ma is just inspecting chindi bende ok ochune kata ni nyaka ong'i kaka gino timore nikech kopo ni timo gimoro mopogore to dhi neno mana kacha koro mana kaka CCTV kamako ka kati koni to maendi ineno gima ni timone tiyudo ka nyithindo go osebedo socialized ma ging'e ni onge tiende temo nikech ng'e ni kitemo to repercussions yani gima dhi wuok kanyo gima dhi wuok ni dhi miyo kata na somo misebedo kisomo mondo midhi go mbele no dhi kethore omiyo nyithindo ng'eyo ni nyaka iketie ratiro kik item ni dwa ni mondo mi i gain kuom gik ma ok
are from you. Jalony ma kama bende kata kantiere nikech en moro mirango ni itime kod migawo mochung' ne weche mag somo kotudore kod NEC. Yes. Bende nigi moro mare ni chak ywak e weche mag kuo mag penj oduoko gol weche mag ranking mag sikunde nikech mae manyayo weche mag kuo e kinde sikunde mopogore opogore. Itae yo mane mondo ne adieri kata ka en tiyo kod lony manyasani oduoko piny kuo mag penj. Adiere adwa kungo koni kar the ranking mi introduce kanyo no. Ranking tingini kata sani mo wacho ni onge no. Fuambo gi keyo. Kiny ikelo results ni to gisemanye sikunde gi magi koni nyathi mowuok maber mogik. Moyudo A no. Moyudo A gi 84 out of 84. En ma gi points aina gineno. Gidhi koni school ma A's ng'eny kanyo ibiro yude kaka moko mane yudo A's makalo kata 200 ma ji sienyre hele otimore adieri mano will always take place, but apani system mane golo nyanondro mane gikelo manomiyo gidwa reform Kenya National Exam Council to gi processes gi yore ne mag kelo penj. Noifwenyo ni achiel kuom gimomiyo seche mitimo penj en tho gi kuo. Nagifwenyo ni tho gi kuo nikech mokwongo jopuonj duto te mantiere sikunde ka sikunde gidwa ni gin mondo mi onegi ni gin malo, nying mantiere malo, nying skul, nying japuonj, yani kata skunde go be nitiere kaka ikoni jonyuol gi system magin go de skul ni motivate gi ni ka in subject ni malo kabisa. Tiwinjo ni jopuonj go moko samoro miye holiday seche ma ji dhi yweyo ni en jumbe 2 en tiere na Hawaii en kama inano. Koro nitiere gima iluongo ni stiff competition no osebedo ka nitiere kanyo. Ta an okadwa golo gima iluongo ni competition. Keche ngima life en about competition. Seche te nikech itemo mondo mi compete gi gik mag anjao, gik mopogore opogore. Just a minute. And competition is part of life. Kata na cham mo pedhie puodho, they compete gi buya. Don't hear man. Gimora mora and mano is life. Ka wang'iyo gimiluongo ni the nature, the natural ecological theme kucho and survival for the fittest. Yani competition no niti. Apane ntiere nyanondro nengo beniji jomoko nengo konyo ang'iyo ni to the genesis mar competition en ang'o nikech competition ok rach. Competition rach mana ka koritiyo gi gimiluongo ni unorthodox means. Yani tiyo gi yore ma ok ber, ok owinjore. Omiyo seche mwakoni kaka koro piem gi jonek bende nakoni ai kwadwa timo ranking okwabinyiso ni school makama ema koro ni mbele. Mano be kiket ni kore kama emphasis nitiere nikech mano competition no to is the nature mar life, mar ji, mar le, mar pith, mar gimora mora. Onego wana waket standards ma seche mu compete mondo migini otimre. Who compete at equal standards. Nikech there is kata selection mar courses and competition. Yes. Kech nyathi ma ok oyudo A's top ka. Ibiro yudo ka ok odhi yudo course modwaro no. Nikech uluongo gi kisungu ni en out competed. Nitiere jomo odhi mbele kucho mokalo moyombe. So kik obed gi gimoro ma ng'ato paro ni ni dongo konwa ni onge competition wadhi uradhi yan wabro kalo nyalodi. Competition is the nature of life. Apana said the bank mar competition. Mar ariyo. Seche ma wakawo nyithindo gi koro mondo mi ging'e ni life is about effort nino. Onengo be ni wanyiso gi ma from the start. Seche ma gidonjo school ka gidhi mbele. Koro somo ni ma gidonjo ong'e ni pathway madwaro kawo. Kanyo kama the only part ma ahero godo CBC nikech gichako wacho about pathways. Yani njia yo mangato nyalo luwo kidwa koni an kadongo adwa bedo laktar, adwa bedo engineer mate yo midwa bedo yorno kichako godo nyathi
chien kanyo ber nikech mineno ka omiyo ka ofwenyo ni hele kari gina nyalo timo koro and man o compete against other options so kanyo bende onego beni wakonyo godo nyithindo go maka chopo ni koro sani watimo penj gi KCSE ni en like an summative exam yani en itime kako gikno para ni nyathi mane nitiere hospital kata matuo moro noyudo kata gimoro notimo en kaka tibiro yudo ka max ne odok piny tibiwe ni ncha oko otiyo motego kata kano kadho chien mano e kama bende CBC design mar CBC no nengo beni kiwa mano implementation ne to pogore pero kamano mage kanyo Boaz adana duog bang sani nikech osekalo dakika 31 tok sangwen wakayuya mokongo to kwa duogo penjo pod thoth mokongo mango duogo karka kangitiyo kuma nilose sani jatend migawo osebedo ka loso weche mag disciplinary actions wacho nen mana buogo jopuonjre gi jopuonj kod jonyuol kose nang'o motemo chief kata ageta mane ma entiere godo kanyo kachiel kae to bang'e tok penj gichom kanye aduogo bang'e yo masani kik idhi mabor. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kilunua senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Panda ndege twende Cape Town this festive season na View Travel. Experience the Table Mountain, a cable car ride, amazing tours to Wineland Estate, the Peninsula and Cape Town City, all in one incredible trip. Enjoy it all in 5 days, starting from $1,617 USD per person sharing. Angukia festive deals na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Machini kino nyakora moge juangin mor marane podi kete karka med ndikonwa mana kaka okoni kanyo kwa kao yue masani angoduoga kena inkonwa paro matota nyama bendi ntie ko karka kotin record Twak
mawadhi go nyime kama wantiere ka nga somo tego ka wadhi nyime koda Twak to kel Boaz Waruku Twak bene montio ka jasom paro ka elimu bora working group mondo mi omede lero no mathoth antiere wach ma jatend migao mano Julius Migoso Gamba osebedo ka lose ahinya wacho ni kao okang mar chik ne jogo moyudi ka kwelo penj poko chako se chak lose wiye osechak wajok madhi kwelo nitie chike moketi to kako osebedo kowuoyo Boaz inyalo kete e pim mane kata ratil mane nikech en gimoro ma chiegni kod buogo jopuonjre buogo jopuonj gi jogo matayo penj keno ka wacho ni nitie fai kata omaki oteri jela. Ang'ene nitiere yore ariyo ma Migoso Gamba wuoye. Achiel olero ni kopo ni nitiere gimoro motimore magalagala e yor timo penj to chik nitie ma ibikawo mondo mi o correct mano. Apani mano en gi ratiro mondo mi owachi oler ne ji. To pande mar ariyo kata side machielo to wacho ne nyithindo gi jopuonj gi NEC officials gi ji ni ng'eni kopo na yudo yani isiamo angima kata samoro ntiere ng'eny nyithindo kata ng'eny jopuonj kata ng'eny jok mantiere penj ni wach moro ni idhi kwal penj ni ng'eni onge ga e pachgi nikech gisebedo ka giikore kendo gitegno to seche me ing'eni chalo jomikete pap tikone in kopo na yudo koro kata ng'at mane onge gi paro ainano kato age ma nyithindo go bende nitie ng'eni nitie nyithindo ma seche moko gihero ga test iluongo gi temo chik bende so nyalo koni kare watemane ineno omiyo adier ajawacho ga ni seche mwa ji dhi timo penj kik wabed gi mentality mwa paro godo ne nyithindo ni gima wan wang'iyo kopo ni udwa timo gimarach yani un suspects kata kapok uchako timo penj mano sendga oroga ote moro ma ok ber kuom nyithindo gi adier osetiegore nyithindo gi osesomo nyithindo gi japuonj moro amora gimomiyo japuonj dhi e klas odiochieng' okinyi godhiambo en mondo mi okony nyithindo gi obed gi knowledge no e pachgi mondo mi gimoro amora mabiro nikech penj cha ng'iyo ni to gika gisomo be ging'eyo koro akia ni to en nyathi japuonj mane manyalo bedo abeda ni en onge gimotimo kata ka penj biro koko paro ni koro adwa kwalo ne nyithindo penj ok apani nitiere japuonj ma otiegi mapuonjo nyithindo ma mane mentorship mare though chien kacha gima nawacho ni Matiang'i nofwenyo nomiyo wayudo ni nitiere cartel cha to kosebedo rooted out kendo kodil bedo dealt with decisively yani itiyo kodgi ma ka ng'ato paro ne dwa timo gima jogo ne timo tiwinjo ma ka dendi terni atera nikech ing'e ni gima dhi timi bang' kisetemo no en gima lich mokidwa ni tim depo ni kanya kama poko temega ponono nikech poko neno ng'ao maki ng'amoro motere poko neno nikech iwacha jok mosebedo ka yudo tabu gin nyithindo ma results gi obedo cancelled kech pare ni sebedo kisomo mi kori kato ni results ni obedo withheld nyithindo results ni ok nyal yudo duoko chuni ni koro aidha idhi dok nuoyo mondo mi yud gino o nitiere nyithindo moko ma dhi koni koro wan ok wabi temo kata ase encounter a situation ma nyithindo moko koni gini kako timore wani onge kik inyisa kata na dok school nikech yudo ka en gi ich wang' moro oyudo ka ni society collude against him mano is a case ma I have evidence en nani ok inyal luongo nying ainano ka gi school so adiera the environment mar somo wadwa ni environment mubed yani alwora kar somo wadwa ni en kama ubedo safe yani onge buok kata onge bedo ni in gi kibaji okonego be ni in gi paro mang'eny ma tungo wi gimitimo kanyo en somo kochop kama kori penji to gikisomo gi bing'eyo gi ikoni wacho ni eno en duoko penjo mopenjigo ka onge ng'ata mokonyi ka waketo system no mo inculcate wabro fwenyo godo ni hele kare nitiere
kanye kinyalo fwenyo ni kare skul makama gimomiyo nyithindo makama osebedo ka nigi tabu ka en ng'ikruok ni ka ing'eni mano konyo kata jopuonj go fwenyo kuma ng'ikruok nitie kato girekebisha mano en one of the steps ma wan ga Kilimbo koni en one of the steps mitimo godo quality education nikech in gi checks and standards e koreka mabiro konyi rectify kwa mfano parane nyithindo dhi through gik matek seche moko apani seche ma wadonjo kata machako koni ka koni encounter situation mantie school magin pok na girado gi gimiluongo ni laboratory kamane practicals koro dhi mbele pogineno to penj to nokelni gi mar practicals ma gin ni kendo na giwuok gidhi kwayo space e laboratory mar school machiegni pok gitiyoga go to gidwa timo penj no kanyo binge ni wanie gitabu nikech matiende ni ok waseng'iyo ni to facilities mag schools gi chalo nade kanyo biro miyo nyathino dhi panic mokwongo nikech nyathino kata na moko Bunsen Banacha odhi yudo ka ma en a problem en gimoro ma strange mapok noneno kare gin gik ma simple to mano bende gimoro ma ponono CBC nyabedo ka ni dhi kelo yadhe nikech iwacho ni kata ka en JSS waseno ka JSS jo junior secondary school gi bende gidhi kwayo kuonde mag labs kuonde mamoko koro en tabu mar 844 ni karumo pod wachore mbele manyien chak donjo gi CBC to pod wan gi timbego gi tabu makama kanye momiya ineno ka koni ka wan truth yani wan ga dieri gi gimwatimo kato waneno nyanonro nyisowa ni jogi ok odhi maber ka koro inone to wafwenyo ni ok gidhi maber nikech gionge lab ok gidhi maber nikech gionge kato watimo mago to para ne nyathi mapok oneno kata na gika wacho laboratory chemicals kata iponi enie makendo yudo gigo kata te matino okonye mondo mi oyud gigo te ing'eni ok ibi fwenyo ni kare nitiere itilafu dong inyalo we ni kare gik moko ber omiyo seche ma bende watimo ma kik wakonya kik waket ni nyithindo idhi migi facilitation moro mondo mi onyis grade moro ma ok margi kech mano biro miyo discovery ni nitiere gik ma onego bed ni waloso to pok waloso kaka awacho ni workshops laboratories mabiro konyogi e seche ma gisomo ni onego bed ni wagero mano andikele maber ni kanyo kama ne CBC onego bed ni kelo mondo mi okonywa mondo wachak gi gigi chon sani CBC dhi donje grade 9 to pok waiko gigo kuonde skunde ng'enygi over 80% mag schools public schools pok obedo gi gigo mateni pod wadhi bedo gi tabu ka pod wadhi kawo ne nyithindo dhi kwayo secondary school man machiegni mondo mi gidonjie ging'ie ni to gigo chalo nade to samoro secondary school no be chal nagi ma wacho ni nyithindo nokwayo kuonde ma gidhi time practicals omiyo kanyo pod the bottom line kanyo Cleo ibro fwenyo ni investment mar isomo ka onego bed ni pod wamedo kele malong'o wakele malong'o kendo pesa mwaketo kanyo tigo mondo mi construct gik wawacho ni ongego omiyo mondo mi otieg nyaka jopuonj nikech ka wan gi system ainano to wadwa ni kata laboratory technicians kata koponi gin workshops technicians motiegi mantiere kanyo ma sasa ma nyathi obiro to gidhi konyogi mondo mi gibed familiar gi gigi yani gigi fwenyre ne gin ni gin gik ma normal ok gima dhi buoge seche modhi timo penj mano dhi konyo nyithindogi nikech nyithindogi by the way are gibith they are brilliant to mana kaka in Cleo akoni nitiere piny moro manadhiye ma afwenyo ni kara anyalo bedo ga kare illiterate mano Germany mana kuongo donji mokwongo anyalo bedo ga illiterate nikech ami example no hotel mana bede asedhie bura wasetieko kato Friday okaneno ka anything obedo schedule to miyo okonwa ni mano en free self-organized activities inyalo bayo inegodo iye kanyo koro an kaka wuok naseng'iyo ni hele nikech public transport en excellent awuok adhi rito achung' e stage arito bus ting'eni gik mondika ondik gi German an akia dho German koro ang'iyo ang'iyo aneno abudho chiegni almost 1 hour
awuok kadok e hotel nikech hotel kacha an gi facility manyalo timo go transcription koro ang'iyo kafwenyo to koni en public holiday kendo chieng'no onge geche maringo pare ni intiere kamo tini beti rito an abet arito to in ikia so mano experience kata example matemo koni ng'eni kana an kanyo ok ni nikech afuo ahinya but tiere gik ma ok ang'eyo ok ing'e gik moko te koro para ni nyathi migolo ma en poko interact gi gigi tidwa ni mondo mi otim practical odhi bedo gi situation mana bedo go Berlin ma rito godo gari mondo mi obi to kare ong'eni makoni ni gimondiki nano it flows it anano ko flick kendo ndiko gik mang'eny koro seche moko akawo mago nyaka picha mondo mi adogo di hotel mondo adhi atige facility afwenye en public holiday onge bus ma tiyo somo to gima ber ng'ato kik koni weche mopogore gi mano wachopo kama koro dano tiek chenro to kowatieko chenro dani mieda paro penjo ma penji kacha ni ang'o matimore tok piny mar KCC ni koro bang' kosechopo kar kanyo dala ni medna gi wach ni kitieko ni mar en neno en ting' ma sikul kachiel koda ka jopuonj mondo rang ni tim makare ni ogole e sikul ka oidho malo nyaka kuom nyithindo gi duto kama gintiere ka en historia mar kuo ema sikilose higa ka higa migawo kod jotend migepe mamoko bende mane gima gisikwa gilose jopuonjre migolo ka dipo ni ok gichwiny ahinya reputation mar system mar somo Kenya ka kirange pinje maoko bendo adhi yudo gi yo makare piny moro nokel machiegni ka mana jumbe mokalo KCC kod Kaber National Polytechnic iwacho ni ntiere mismatch mag skills to magi biro kaluwore kod system mar somo kod jok moko moket maino magi e weche mag somo mago kang bedo weche gi mogi kang watigi kang erokamano kawani after KCSE what next to bende jotiegruok gi waseikogi ma whatever the outcome yani gimoro amora mowuok duoko moro amora mowuok kuch chendi ok dhi buogo gi to bende ok dhi duoko gi chien mokwongo ka gisetimo KCSE ok thuolo dhi bede TVET yani kuonde ma tiegruok mag skills development kaka Polytechnic moko nitie National Polytechnic iwacho Kabete moko Kitale gin mang'eny kuonde gi te bende nitiere moko madhi donje mbalariany makoro gidhi timo degree moko mopogore but idhi yudo ni kaka sani pod wan gi chiegni less than 20% yani matin ne atamalo 20 ma yudo dhi e mbalariany gi kuonde malo koro ng'eny nyithindwa idhi yudo ka gidhi dong' e diere kando ka giduogo piny ma onego bed ni chenro ma skills development kata mar tiegruok mar ujuzi mondo mi inyalo konyori ka en timo wiring kata tudo tonde mag sitima kata ka en pur kata ka en pith kata ka en loso mesa loso gimoro amora minyalo bedo godo mondo mi yud godo konyruok mano onego bed ni en opportunity ma nyithindo dhi godo ni ageno ni jopuonj duto gi administration mar school nyichose tiego gi monyiso gi ni ng'eni outcomes dhi nyalo chalo kama to kopo ni Mario chalo kama inyalo timo kama to bende diere nitie nyithindo moko ma samoro nikech nakoni ma insummative samoro nyithindo gi odhi yudo ka kare koro kier odok chien moko oko yudo kuma ne entiere kiwango ne mano neno no nyalo timo maber ano kabitamo nyithindo maparo ni anyalo dok nuoyo kecha diere nitiere ng'eny jok ma bende ang'eyo sani manodok mondo mi onuo nikech gino notimore omiyo okonyogi maber omiyo kar tim makare ma nyithind monego bed ni wa inculcate psyche kata e gimoro amora ma gitimo mano to kik wambekie tol wakony nyithindwa gi mondo mi ong'e ni gima a human being onego bed ni aspire kata itemo mondo mi ilek seche te en adwa timo maber e gima timo kendo gima timo no en gima ber koro tim gima ber kendo time maber seche te to kopo ni neno ka ng'ikruok nitiere manyie ji achiel ariyo minyalo dhi ire mi ifuok ne gika ni agogi mondo mi okonyi kech sani
nitiere kata mental issues ma nyithindwa gi nyalo bedo ni nigo kaluwore gi stress ma gidhie to ok wang'e kaka wakonyogi. Erokamano ahinya Boaz Waruku, ma ok en giko ma Twak. Mathoth pod biro biro. Nyakoro Ramogi jwang' imiyo thuolo mar bedo kodwa. Erokamano ahinya kuom kete kar ka mane makelo giko na te chenro kiny ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch. Jagi somo kanya kwar makeo nyaka sango warado chieng' ma kinye chenro mar piny kod mbako romo. Oriti masani.